Machiegni kendo nyaka Ramogi tend riwruok mar jopuonj KNUT koro dwaro mondo somo mar sekondar madundo otim e sikunde mag primar to ok mago mag sekondar kaka nyocha opange ka jopuonjre to opako chenro mar lai mar CBC ka gikwayo piny owacho mondo migi sir moromo e neno ni lai no odhi nyime e yo makare. KNUT wacho ni sikunde mag primar thoth kipimo koda kwan mar sikunde mag sekondar mag piny owacho. Bende KNUT wacho ni jopuonjre madhi e sekondar madundo pod kidoro kendo ok nyal dak mabor kod jonyuolgi ka weche mag sikunde ma idakie kata boarding schools nyalo tamo gi somo e yo makare. Magi nonyiedhore kinde ma put mar rango chenro mar CBC nolimo kaunti ma Kisumo kod ma Nairobi e odiechieng' aputno mogik mar somo pach oganda e wilaya mar CBC. That there is something that all of us must learn to deliver, all of us, and that is, how do you inculcate values, morals, culture into our education system? So you train quality individuals who are going to deliver. If possible, the task force or the working party can even recommend, maybe if it is a must, grade 6 must do the exam, let it be postponed even for a week for logistical preparation. That the government is giving or putting a lot of resources to other areas and in total disregard of the